Jatend migao mar omenda e yor kojole kaonti ma Siaya Nyin'giro noyudore e tago maliet e od buch kaonti no e kinde mane oduoko penjo ewi weche mitude godo kaka tiyo marach gi apisi, rem, chulo weg orak e kinde mamoko. Kata kamano, Nyin'giro nonyiso od burano ni oler ka pamba kendo kata seyo ma iketo neno gin mago manotimore kapok odonjo kata mana e lemono. Nyin'giro bende en jatend migao mar apeini e kaonti no koro biro chopo e od burano e thuolo mar ndalo 30 mar duoko penjo mamoko ewi ketho mitude godo. Paro mar neno Nyin'giro nochwal e od bura ma Siaya gi MCA mogwel Dorothy Oinga. If you go, Madam Speaker, you will just go and talk to Wazir. He has taken the roles of the accounting officer of that department. He is running a one-man show, Madam Speaker. It is not right. Madam Speaker, on my 5th issue, I'm left with 3 issues that I've done. Lack of professionalism and breach of confidentiality, contrary to the Leadership and Integrity Act and public service values. Madam Speaker, Waziri has been careless in handling sensitive official information pertaining to financial transactions of this county. On the issues to do with paying as you want, to inform this out, Madam Speaker, to date we are in December 10th or December 9th. To date, exchequer for November has not come. No exchequer for November. I'm expected to pay salary by 9th.